oselando kaka thuolo matimo yiero duto madundo mapachoka. Mairien tok Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna wacho ni tarik 27 dwe mar 11 higani maduol no noyango kaka mibiro timie yierogo en ranyisi mar ndalo mokalo 100. Tok Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna chiwo pache ka oseyo tarik manolandi ni ibiro time yiero madundo. Duol matayo yiero pachoka IEBC nochiwo duoko mare. Kaluwore gi ote ma Sifuna nondike mbui mare mar X, IEBC owinjore tim yiero madundo e kind ndalo 90 tok yudo chik madhi nyime gi chenro no. Kata kamano, IEBC nolando tarik 27 dwe mar 11 higani kaka mano mibiro time yiero duto madundo pachoka. Ranyisi mar ndalo mokalo 100. Kokadhe mbui, duol mar IEBC nochiwo duoko kawacho ni pend chik ma pachoka nyiso ni yiero madundo ne kom ma jaod bura kod seneta owinjore tim kind ndalo 90 to kom no bedo thuolo. Kata kamano, ne yiero madundo mochan mag tarik 27 dwe mar 11 higani. Kombego nobedo thuolo kapok commissioners oyudore. Kuom ranyisi, kom mar seneta ma kaunti ma Baringo nobedo thuolo tarik 16 dwe mar 2 higani tok tho mar seneta ma kaunti no. Kom mar jaod bura ma Banisa nobedo thuolo tarik 28 dwe mar 3 higa 2023. Kamano mar jaod bura ma Magarini nobedo thuolo tarik 3 dwe mar 3 higa 2023. Kom mar jaod bura ma Ugunja nobedo thuolo tarik 8 dwe mar 8 higa 2024 tok jatend piny Walo Piyo Wandai ne lemo mar jatend migao mateko. Kom jaod bura ma Kasipul bende osebedo thuolo chakre tarik 30 dwe mar 4 higani tok nek mar Mosenindo Ngondo Were. Kamano Mama Lava to osebedo thuolo chakre tarik 17 dwe mar 2 higani. Komachielo, e twak mare kaunti ma Mombasa, jakom maduol mar IEBC Erastus Ethekon nojiwo rawere mondo wuog oko mandikore ne luto mbulu wirani mana achiel kuom gigo manyalo konyo kelo lokruok magidwaro. We want everybody to count. And with whatever energy Mzee has, please let us reach out to these marginalized groups. The young, actually, you should be, immediately after this forum, you should be the first one to go to some of these remote areas to get these people involved. So this time, let us not leave no one behind. Let us not have some results being declared without certain villages, because they also matter. Korka kore, jalup jakom maduol no Fahima Arafat Abdalla no wacho ni rawere winjore tigi mbui e yor puonjo jowetegi e windikruok ne luto mbulu. As IEBC, we have a responsibility to not only manage credible elections, but also to nurture a culture of participation by ensuring every Kenyan is included, informed, and empowered. We will move to each and every part of this country and ensure our officers, led by our CEO or the Commission Secretary, reaches each and every Kenyan so that one can make an informed decision. Many a times people think that it is my right to vote, but we little know what is our responsibility. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi.